Maromo atamalo 2.3 kende mag oganda manok pachoka kaachiel gi ji man kod ng'ol mopogore opogore mondiki e pachoka e migepe mag piny owacho. Thoth ji mondiki to gin joma dongo ma hikgi ohewo 35. Maendi noyangi e ripot ma ogol kod duol mochung'ne rango rang'iny mar michiwo godo tich ne kit chwech e sirikal. Judith Mondi miyowa ler. E nyasi mane otelie kod duol ma ochung'ne rango rang'iny ma ichiwo go tich ne kit chwech e sirikal, ripode 4 mayangore manitie e chenro mar riwo chwech duto ahinya to e tije kaka chik dwaro ne opedhi. Kaluwore gi ripodegi, oyangore ni oganda manok kod mang'aw atamalo 2.3 kende ma ondiki kuonde tije mag piny owacho ka kuonde tiegruok mamalo ema ni chien mogik ndiko ji mang'aw. Bende kwan mar ji duto matiyo e kembe mag piny owacho atamalo 1.6 kende ma gin ji man kod ng'ol, gino ma oyang ni ok luw chike ma pacho ka. Kirango kaka joma mine onyuondi e tije mag piny owacho, thuolo mag tije telo kadhi nyime atamalo 37 kende ma gin joma mine katamalo 7 gin rowere. Women overall participation in the labor market remains much lower than that of men. These large differences cannot be explained. Statistics suggest that a major factor lowering women labor force participation globally is child rearing. Kata kamano pod nitiere maduong' ahinya to imiyo rowere tije e kembe mag piny owacho. E kwan mar jotije 500,000 mohewo 400,000 gin joma dongo ma hikgi ohewo 35. Kuonde tiegruok mamalo ema rowere mathoth nitie e kembe mag piny owacho. E kembe piny owacho mani kod chike marango riwo chwech duto e tich, atamalo 5 ne ok oketo e tim chike go. For those who are still exercising inequalities, it is not a threat, but the National Gender and Equality Commission will do is work as commanded by the Constitution of Kenya 2010 and the National Gender and Equality Commission Act of 2011. It's number 15 of 2011. Ka piny owacho to koro singo chopo kare lekno kokalo e od bura mamalo. Kenya Kwanza government has directed the relevant ministries and agencies to scale up efforts aimed at reducing inequalities documented in various reports. For example, I'm hopeful that inequalities resulting from lack of compliance with not more than 2/3 gender rule shall be resolved by the current parliament. Ka e paro ma ochiw mar keto lokruok e riwo kit chwech duto, okwa piny owacho mondo med budget ma ichwalo ne jiwo riwo kit chwech e tich kaluwore gi chike ma pacho ka. Judith Mondi, Ramogi TV. Jolimbe kaunti ma Migori kod oko mare ywak ni